Skunde mag junia sekondar maromo 17 kaunti ya Migori ma onge kod labaratori ma bende dwarore ne jopuonjre matimo somo mag science de yudo gisomo ma itiyo godo e labaratori kawuok kuom bad migawo mar somo mong'ere kaka School Equipment Production. Jojuma nigler koya kaunti ma Migori. E kinde ma ikete tim lai mar somo mag competency based curriculum kata CBC e skunde mag junia sekondar e pacho kae, thothgi poliro pek e chiwo puonj makare ne jopuonjre nikech onge mag gige somo opogore ma oting'o laboratori madwarore e somo kaka mago mag science kod mamoko. Moko kuom skundego mag junia sekondar osebedo mana ka dhi e skundego mag sekondar mantie machiegni kodgi kama giyude laboratori ma ginyalo tiyo godo e tiego jopuonjre. Help us fund more on this program of CBC so that we are able to meet the set goals for these learners. E okang' mar somo kuom skundego mag junia sekondar maonge laboratori, bad migawono mar somo mar piny owacho maong'ere kaka School Equipment Production mayudore e migawo mar somo e pacho kae chiwo gige somo itiyo gi laboratori e moko kuom sikunde e kaunti ma Migori kod piny Kenya mangima. Naona wazazi wamekuwa wakishughulika huku na huku kwa ajili ya wanafunzi, lakini kwa sababu ya huu mradi tunashukuru kwa sababu wanafunzi wetu wanaenda kusaidika maana umekuja karibu. This is just an initiative under the Ministry of Education to ensure that students are now embracing STEM education to improve their innovation and creativity. Chenro ni motis kaka mobile laboratory chiwo thuolo ne skunde mapok ogero laboratory mondo dhi nyime kod chiwo puonj makare ne somogo ma onego time laboratory. Gloria Nanjala matiyo kod bad migawo ni mar piny owacho monge kaka School Equipment Production wach ni gigeto sikunde 17 ma oting'o mano maranjego e kaunti ma Migori mangima e bwo chenro ni motisi kaka mobile laboratory. We are trying to come up with a solution to schools that are not able to build an inbuilt laboratory. So our mobile laboratory has 4 caster wheels that is able to work for ease of mobility. The kit that we have gotten here today is going to help us equip and enrich our learners with the STEM related pathways and tracks. Jopuonje skunde mag junia sekondar wach ni pod gintie kod pek nikech nok mar gige somo opogore to ahinya laboratory. We still need one more class. The school has also very poor ablution areas, those 4-door pit latrines. It's also very pathetic. George Juma, Ramogi TV, Migori.